Jaloch nyadiriyo e ng'weye mag mita 1500 Faith Kipyegon, jalno momako rekod e ng'weye mag ng'wech e kind Kelvin Kiptum, jaloch midila mar silver e ng'weye mag mita 800 Emmanuel Wanyonyi, kaachiel gi jaloch midila mar bronze e ng'weye mag chikruok e sigingi Faith Cherotich, duto nodhial e nyasi mag World Athlete of the Year. Faith nodhial kaka jaloch kidieny mar jong'wech maringo e chuny pap bang' wuoyo rekod nyadiriyo e ng'weye mag mita 1500 kaachiel gi mita 5000. Komachielo, Kiptum nobedo jaloch e kinde yawuoyi duto e ng'weye maringo oko mar pap. Kiptum, ma en jahigni 23, nowuoyo rekod mar ng'weye kenda bang' ringo ng'weye mag Chicago Marathon kuom seche 2:35. Emmanuel Wanyonyi kaachiel gi Faith Cherotich nomi mich mar jotugo matindo. To have achieved what I achieved this year was magnificent. It was like, it was a dream come true from long time ago. So I'm so, so proud of myself.